Wadhi e kaunti ma Migori kama tend ODM osingo madhi nyime e bedo e sirikal mar manywanda e kinde magi kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo chopi winjruok apar mane oketi gi mosenindo Raila Odinga. Negi loso e kinde nyasi mar rapar mar Raila Odinga, nyasi mane obagi alap masoni e sub-county ma Awendo. E seche ma oganda jo Kenya pod nyime kod yuago mosenindo Raila Odinga e yore mopogore opogore, tend kaunti ma Migori ne obago nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga e alapno masoni e kaunti ma Migori. Nyasi ni mano chope kod oganda mathoth ne otele kod jotend ODM ma oting'o gai ma kojolo Oburu Oginga, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochele Ako kod jotelo mamoko. Oganda kod jotelo ne oparo mosenindo Odinga e yore mopogore opogore. I brought to you the message of unity. Raila alituambia ni lazima tuungane pamoja. Alituambia ndio tuendeleze chama. Leo tunakumbuka baba na tukumbuke baba kwa hii mfano. Sisi ambayo tuko hapa tuanze kutafuta marafiki waingie kwa hii movement. Ile heshima tunaweza fanyia Raila ni kukusa itikadi zake kama heshima kwake. Dona kwa jotelo, manyoyu dotelo, gichama mar ODM, mondo kik Raila chienwa watine jopiny. E kinde nyasi bende tend ODM ne osingo dhi nyime kod bedo sirikal mar manywanda nyaka higa mag 2017 ka giwacho ni kanye mosenindo Odinga ne owegie. Tutakaa ndani ya broad-based mpaka 2027 na ikifika 2027 ODM itakuwa chama ambayo itaunda serikali ama itakuwa part of the coalition that will form the government of the Republic of Kenya. Here's the people of Nyanza. When you do us good, we don't pay bad. Kiwa chama yetu ya ODM itaendelea kupata nguvu, tutaendelea kuheshimika Kenya mzima. Better to deal with the devil you know than the angel you have never seen. Agenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo agenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Jotend ODM gikao tele kod ogai margi ma kojolo Oburu Oginga kod jakom margi Gladys Wanga, jodolo masuna East Junet Mohamed kod mamoko ne owacho ni gimaduong' ma gidwaro en ni mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ketie tim winjruok mane giketo kod Odinga ma oting'o chudo mag jogo eko mane owito ngimagi kod mago mane ohinyore e kinde siasa mokalo. Our people who are hurt, the victims of post-election issues, are waiting, wanangoja compensation. Na baba pamoja na the president, they put together the committee under Professor Makau Mutua to handle compensation. Zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambayo waliumia katika maandamano. Kama mama nataka kukuomba, kilicho kubwa ambayo inamuuma baba hata kwa kabri lake, wale watoto wetu waliumia kwa maandamano hawajalipo. Jokanyogo mag ODM kindero margi ne bende ne ojiwo riwruok mar oganda ka bende gisingo dhi nyime matego dwaro mar ODM. Nobody who will want to talk to you if you are a weak party. People will talk to you because you are strong. Under the leadership of Dr. Oburu Oginga, that we will make sure our party remains strong, our party remains vibrant. We expand our party so that the number of seats that we have in parliament can move from the current 80 to 110 seats come 2027. Adieri ni jopiny dwaro ni mondo wariwre kaka joko nagi. Omiyo jogo moyier mobede mesa mamalo, une munyalo pogo party ni, jogi tok no pog party. George Juma, Ramogi TV, Migori.